Basi nyakwana mogi tielo machielo kendo mogi kabisa machendo niendi mar ng'e jothumbe wa kawuono niendi wago mbaka koda Otis Bongisa nyakwara Nyoguda usipa boy landlord do ai osiepna kabisa okay, sawa erokamano ahinya mantiere gwenge gi Magunga Center ni mana tiende ka yeah. Koro ne watemo wacho kaendi weche momakore koda copyright kata samoro bedo koda gino endo ma iloso mowuok e wi composition mag wende. Isewacho kanyo na boy landlord samoro ntiere kaka ne ok nyal kata konyi e ndiko thum kata composition. Ere moko kuom gigo eko ma samoro itiyoga godo kaka rieko mar ndiko thum kata timo composition mar thum ma nyalo donjo e chuny ji kendo budho kuom thuolo malach? Mostly akawoga paro kuom osiepena ang'ama rambaka kata kineno kaka seti akeli e box na koro sama antie kaka for example sani anyalo wacho ni adwa wero jaoda. Yes. Namba achiel ahero winjo thumbe machon, mano gima ahero kabisa, especially thumbe Omore, thumbe Kolela, thumbe Prince Julie. Koro abro winjo kata ka nowero Uli tawinjo thumno kaka odhi Mogiki gi thumbe MJ ahero kabisa. Koro abro kawo weche kuom thumbego tamedo gi maga taloso thum. Nikech gima ibro loso mapok nolos kafaya to onge. Koro iloso sigana maket koda maket gi gima ne ng'acha wacho cha. Nitie thum miwero ma nigi title ni John Junior. John Junior. Man en John Junior man? John Junior ji osekawo ni nawero John Junior ma osiepna ma jathum. But nok en. Nawero ng'ato ni John Gero. John Gero ne luongore ni Junior. Kaka sani dang' nyuol nyathi to bed ka Fire Junior. Koro niluonge ni John Junior. No ja Ugenya. John ni gine jok moyuda ka aboyo riemba. Aboyo riembi? Exactly. Sababu? Album mora wero kanyo mamit mar wedania. Atalo pesa timo kwero moriemba to kata kar nindo na onge go. Yawa kar chiemo na onge go. Lakini obongo baba to neno. Koro mana an Kibira to riemba. Sama riemba ne en story maleta ahinya nikech sama nagolo koro thum magika golo thum oyudo ka wan gi bwana moni usi Jameuru Baba Sylvia embe Nairobi osegolo thum to en mano wer na boy kaka ja copyright. Koro sama nandiko wer to jog nojo kwalo bucha mondo odhi ogol wer wende mano wagolo makoro hitgi to odhi otamogi. Koro ma micha kiluonga chip in mondo wadhi ago thum cha. Kwasetieko wero wendegi to nyiencha ne en sape mako wer gi kopo duol nonyalo wero exactly kaka wer. Koro aboy noriemba to kawo uma to rwako koro gigocho Big Five. Koro ka ema weda Jawuolo, John Junior, Adega gi ng'ato iluongo ni Chot Mama choge mang'eny iluongo ni Jasubaru nokawa to tera kamoro ni Kiboko kuom ng'ato ne Nick Wood Ahero. Nick Wood Ahero was my best friend, nomiya club machako time practice. Koro ka ema dhi amanye ng'ato ni Jim Nyakwar Dayo masani gocho ka ema amanyo Luoch Digital, amanyo ng'ato ni Otiende Jakanam, kaeta amanyo Steve Vako Jalam Jameuru. Kone wana group of 5 people. Koro wachako thum kachi luongo ni Woodley. Woodley Kibera. Kibera. Wago thum ka oyudo ka koro thumbe manogolo ka boy ka osemako kabisa to yudo kolo dhi Busia, yudo kolo dhi Mombasa. Koro wan wadong' ka to wuon club cha be koro neno ni club ni ok nyal dong' no nikech kama nwagoche bathe malo koro ji bire to opposite kama nwagoche tik tik ne Onyanga Leme magoche. Koro nok onyal uso kong'o to Onyanga gocho Onyanga Leme ogo live band kama be ma serious. Koro ji donjo to ng'iyo ka jathum onge aboyo osedhi to giduogo garage pub Kagutu. Koro mane kaka nodhi to wuon club iluongo ni Opar notho. Noduogo luongowa okonogi ni dhi wuom nyathi cha makoro ubed ka. Koro gichak gikwalowa ka
ka Nick Wood ahero kama okelo sigu ahinya. Koro Nick nowe nikech Nick bende chunya ler. Nomero nakonyi lakini dongruok ni ok dang' atam, dhi go thum. Koro mano kaka nwabet. Okay. Ing'eni wase focus mang'eny kuom Aboy Landlord. Apani intiere gi stories ma awacho ni experience marach. Mathoth. Kode kata bedo ni oko to wan waneno kaka ne utimo maber. Kendo ne utiyo kanyakla. Wabi anena oko matin. Nitiere titles mag wende moko ma itiyo godo kaka wer moro nitiere mar Nyarokuyu. Ma en madam koso nitiere madam? Ma madam. Anyalo wacho ni gisechego ne en madam. Nikech nwadak kaka dhako gi chuori. Ne wan Nairobi. But no act kaka second wife. No act? To moko no act ni nok en Kafaya. Wakete kata gik moko yo mawinjore. No act kaka dhako but nok en dhako. Okay. Mana diri mar wach. Madam mokwongo ni kanyo? Entiere. Nyar kanyo? Onyakarungu. Nyarkarungu. En niwe dala seche mane in gi... Kendo nokayie ni owuogi. Nikech mane mana dongruok na. Kaeto achako ayudo deputy ne cho ineno. Mano wuotho gono? Mano wuotho gono. Bende aketo tight mwanda gi wuok ok nyal wuok. Koro tich ber. Kwa hivyo in gi mon adi? An gi mon ariyo gi sama owuego ne to chunya pod mana dhi kata mon 10 nikech Nyasaye dwaro kamano. Muma mane? Dongo ndiki ni dhaka bero na kuom dichuo. Kendo ma piny rumene kendo momeyo. Okay, sawa. Okay. Okay, wach. Now, nitiere kaendi gik moko ma thoth ji neno ga kaka ema miyo jothumbe dok chien. Kopogore gi weche mag nyiri gi raha. Then nitiere kong'o. Kong'o. Kasto bende samoro mamoko mag piny ma ok dang' owuoye. Nyalo bedo samoro jok mamulo yedhe, marano go jok mamoko. Kata chungo go kuonde mag jomoko kik dhi mbele. Miya experience mari ewi gik moko adek gi eki komakore gi thum. Kata bedo ni loso nying ma ji ong'eyo ma kichung' to ji mako microphone to kila ng'ato yelelele. Kafaya, ngima mar piny ni rach. Nikech inyalo paro ni in kama ber to in kama dhinyi. Thum ber. Ok anyal dagi nikech en gima osemiyo ago okang'. To thum rach. Koro it depends kaka itimo nade, kaka itiyo kode. But thoth rach ni ng'eny malo ber ni. Namba achiel ing'eni jathum wero hera to hera ok onyal provide out. Okwang' gi mon ma oko. Mane secret na mane winjo kaka mon ariyo ga keto tight. Tiende ni nyaka aket pacha kuom gi. Molo keto pacha kuom nyiri ma oko, at the end of the day ok ibi dak kodgi. Kata ngima ma environment ma yae ok onyal fite. Ineno gima chando jathum. Koro namba achiel ibiro yudo ka Nyasaye omi talent mondo iwer. Wer king'e ni en tich. Mano point madwa na mi jothum. Namba 2, nyako ok anyal tamora nikech en gima dhi mbele ji ohero nyiri. Be mano ka koro kineno ni in dhano, in somebody. But gin e downfall marwa. Mano akoni ka jathum mopok okoni to akoni. Onge ng'ama nyalo timo maber kosejwang'o familia ne to keto pache e ng'ama ok nyal miye akili mar dongruok mar dala. Nikech joma obago oko ok gin joma odich kodi ni udhi dak. Koro kobi mi advice materi e destiny. Obro miya advice ma inyalo bedo go kode. Lakini ngima makiny to kodwa ng'iyo. Mano achiel kuom gima nyaka wang'i. Rach mana neno. Namba 2, idhi yudo ka wan gi math. To wan gi math ma beyond. Imetho yes. To imetho nade. Kaka koro napimo ni osiepna inyalo yudo ka oor pes tich to setiyo kode morumo. Ma koro chuni imanyo Kafaya kaka osiepni koni bana ne gadhi kama to wan gi shortage ne kaka idhi konyo wachopi. Ing'eni koro gino ber ne onge. Exactly. Koro anyalo wacho ni thum ber. But mostly joma go tin en andaki matieko ji completely. Kendo king'iyo thoth kar jothum yudo ka kar gilal. Dongruok mar kata mana nyithindo yudo ka onge completely. Nikech one, idhi yudo ka dhako samoro mane nyalo dak dalagi, odhi ojwang'o, odhi.
ka to bedo gi nyako moro ma olokore ma jaber ma onyalo chamo gora but macha ngima girumo gi mchari kitho to wegi mchari okubi kata ko biro yiki otemo chero wiki lakini keso yake okibinene. Okay. Ka intie Nairobi ni gocho Nairobi. Nairobi wacho ni shamba la mawe. Kendo en kama onge ng'ama bro dewi. Mana dier. Ang'o ma late ma samoro ikale mag thum mana nikech thum? Seche moko nawero ni wer mon nawero go John Junior. Ki winjo wer no winjo ni osiepe ng'eny sami beto sido chupo ng'ama konya. Tiende ni a group of people mineno ni bang'i go kafa inyalo yudo kata ji adek kende ema nigi hera madier kuom gimitimo. The rest gidhi kaka bandera ma yamo loko chomo koni koro gichomo kono. But ka koro idwa chuno bandera ni mondo duok koni to yamo pod ochomo kocha yudo ka ok nyalre. Koro fans magwa mineno mathoth go, few of them ema ni kodi. And king'iyo ngima mar jathum madichuo ibiro yudo ka mone mathoth ni ohere. Manyako ibiro yudo ka chuo motimo nade emoher be makonye. But kuom mon mineno konyigo nitie maonge kamodhiye kodi. Obiro bedo kodi for a meanwhile to ka ng'ato chako hit to yudo ka kendo se tangulia en mbele kocha e sirikand cha. Ing'eni to osebedo kodi ka, oseweyi ka. Koro there's nowhere to run. Okay. Nitiere kinde mane ibedo koda nying mane ung'ere kaka jathum. En kinde ma bende ne wane gi jothumbe mag ohangla. Ma bende ne wiko. Mamoko Nyasaye noomo. To iwacho ni thothu e kinde cha ne otho gi tuo mar ayaki to ne ok ging'eyo ni gin gi tuo mar ayaki. Ere kaka samoro gik moko mane ineno ma iparo ni nyalo keloni kata keti bed machal kodgi lakini ni tony? Ing'eni e ngima mar pinyni gima kik iwe ingi en mer. E ngima mar piny onge ng'ama riek kosemer. Kech mano dhi yudo kinendo kata gi janeko. Ok wadagi ni mon gi ok wanyal dhigo, ji dhi kodgi. To nyaka use protection. Protection ing'eni biro mana bedo ni idwa kete kaka fire in e normal, kaka koro sani neno ma wang'i lerni, in normal. Lakini kimer, idhi yudo ki regret kiny ka already nisebedo gi dhakoni. Koro kong'o, chanso maduong' e ngima mar thum en ni nyaka reduce math. Ma kok inyalo reduce math to onge plan moro amora. Ng'ama omer onge chenro maluwo maler. Thumbe mag ohangla iwacho ni en thum ma ngimane chuok. Kata mana bedo ni ng'eri ma koro dhano luwi cha ochuok. Kata mana bedo ni golo thum en gimoro ma sani nene ka gima ji wacho ni mano mi dweche 6 dweche 3 en thum ma ji ok bi winjo. Thumbe u pod ji winjo nyaka sani to gin ohangla. Siri ne nang'o? Imiya nyiero. Kata kiwinjo kaka sani ok adwa wacho ni giwer marach nikech giwer maber. But inyalo yudo ka wach achiel ng'ato node par. You see? Vocal ber to wer ng'ato wacho wach achiel more than kata ka ni aheri nyako to ni aheri nyako times 5. Gino ok nyal budho wi ng'ato. Namba 2 idhi yudo ka mental matiyogo kech kane wan e field niyudo ka osogo ka thum owuok tiwinjo ka ji chako winje waya makwongo ywak ibiro winjo ni mano to thum osogo. Yes, identity. Exactly. To kache waya machielo chako ibiro winjo ni ma ta boy landlord. You see? Koro idhi yudo ka sani mental ma inda ogoyo ema papati donjogo ema be fua bathe itu kama hizo. Tinene gichalo joma temo jokongo mago ken luongo ni programming. Gin gik madwa ket. Maka ne loketo wuok tigolo keto gi jite mayud king of loketo. Kata rhythm mar jo Jamaica. Exactly. Koro mano mamiyo thumbe ok nyal las nikech sani population mago thum ng'eny. To gitiye gi nadi? Achiel. Ken beat mowuok to beat ne miyudo ka jogi te ogolo go thum. Kiyudo kaka giwer. Ken wer ma wacho for example of late nyocha winjo thum ma Rembo. Ibiro ka Indo go Rembo, Papatio go Rembo,
ng'ama chielo gore. Koro en gimoro ma joy kata bedo maonge lal. Kaka joma osebudho e thum, kaendi inyalo keto seyo kata inyalo blame nga, en producer koso japiano mar jathum koso jathum? Producer golo gimitero, ok anya blame producer. Kadhi sani for example sani agolo thum moro kani Ochieng' Dugu, ibiro yudo ka en thum mopogore to jogo be goyo agoya kendo awinjo margi no, ok ni ok awinj kendo thumbe go mitna, magi megi go mitna, lakini ok anyal goyo the same gima ng'acha ogoyo. To producer en e business. Kafaya biro iri, an gi thum adwa ni golna, donjo studio, en ogolo ni thum. Koro en ni jowa ok osebedo mondo mi oti go obwongo gi mondo gigol gima gin. Gidhi to giwinjo ka inda wer, to odwa no wer kaka inda timo nade, kaka inda wer. Yes, obro go mo succeed, but ok onyal last. Ne wawuoyo ga gik moko adek, lakini nitie achiel mane ok imulo na. Miya wach. Momakore koda weche mag tiyo gi yedhe. Be kane nitiere experience moro mane neno ma samoro kata ng'ato de wuondu kata nyiso ni bwana odho many fwa kama kama? Anyalo paro ni an taparo momiyo pod adhier. Ing'enda ni dhier to in gi ngima. Ok dhier mara ni aonge ngima. Ng'ama by the way kanya awacho marach. Ng'ama ngima ok odhier. But anyalo wacho ni kar momiyo aonge mwandu, awach kamano. Mwandu mag piny. Mag piny ni. Because ok I tolerate such nonsense. Gin gik manigi side effects. Nitie gima kitimo kawuono to kik ipani effect mari biro biro immediately. Gibiro kawo muda ka tiyudo ka in gi problem e life mari. Jothum osebedo ka gin jok moko mayudo ka makore gi yien. Kafaya kirumi rumo makata ibed gi yien machal nade. For example, ada wacho ni kikia wer dhi manyo yath. To kidwa ng'e ni yath be ok ti at times. Sani in jalendo. Dhi yaw mana yath, yaw garaj mar gari mondo ilos ane gari. Nyiso ni kar yath ok okony. But ji tiyo kodgi kakia ni gin gi side effect. Ng'ato mi yath to ok omiyi manyasine. You see? Koro namba 2 idhi yudo koketi in ng'ama udhier. Because iyudo pesa the following day ka ji noko donjo kawuono e club neno ni yath oserumo, ikawo pesa ni chili dok kuom ajuoga. Koro ibiro siki nyomba ma at the end itho kinyombo ne ajuoga. To mano ok ngima monego bed ni ji dago, ji onego bag e ngima mong'e Kristo. Magi be gik ma samoro ne umbe ne ubedo gi temptation. Gima ne miya mor ni seche go an owuon ok an band leader. Koro kane nyieno nyalo wuotho, ok ang'e kama nowuotho gike, but kane onyalo wuotho to nok abed part of wuodheno. Sawa. Koro sani ka ng'ato duoki chien ma oduoki e kinde ma kane uluongo show to kaka koro ka pong' nyaka kuchocho pesa be oyudo. En ang'o minyalo kuongo itimo mondo mi olok ngimani obed kama digomb, kaka iwacho ni samoro bedo ni 1 2 3 emomiyo ionge gi mwandu mag piny? Anyalo wacho ni gik manyalo timo to koro ng'eny nikech thum kadonjo ka pod an ng'ama thin ma kinda ok ni kaka koro an ni. Kine ni kacha an gosiepe mwanyalo bedo go e raha mar piny. Ok ni ok wayud pesa nwayudo, but nwatimo go gimoko winjore mana kaka nakoni. Koro sama na achiew makoro aneno ni mano by 2015 kokwal gi kaka wang'o epo, koro adwa chako focus kaka anyalo move gi ngimana gi familia na, tich odhi ong'adore. Koro iyudo ka sema in gi pesa, mano to ne ji te, ok kata ne jothum. Idhi yudo ka nitie kagalo mang'eny mabedo ni, ma kitieko ma koro Nyasaye golo gicha, koro iyudo ka onego itim ma gima. But gi ngimana sani ka ayudo pesa na kata ayudo tija, to ok anyal bedo e ngima mana ntiere kachako thum. Nikech achalo wacho ni achalo ng'ama kiare. Mane timo gicha, natimo thum kaka gir raha, ok kaka tich. Bende nitiere aywaga ng'e moro luongo ni regret gi dho ng'ere, ma samoro digomb mondo mi wach sani obed kaka puonj ne jathum moro ma sani dhi mbele. Nyinge ni malo. Asetiyo gi wach moro maber kanyo niya, ka itiyo sani kendo iyudo pesa, make sure ni inyalo loso gigeni ma kinyalo konyi in future. Because ngima ma in go no, kata tich mitiyo no,
aket gino yo manyalo mi nyiero, ahero ni kwa wuotwa nyiero. Kigo umalaya, igo umalaya nikech in gi sura, mano namba achiel midhi gi tich, mane certificate. Bed king'eni umalaya migo e sura no, suchi dhi ti to nitie ng'ama onyuol maber, motim nade? Mabiro moingi, mok inyal bedo kama intiere. Ji biro nene to weyi, the same to music. Idhi yudo ka igo thum sani maber, nitie ng'at mabiro bang'i maber moingi. Koro duration ma Nyasaye omiyino, losgo gimoro mondo ka chieng' moro iweyo, tidhi yud kama inyalo mako. Okay. Exactly. So, by the dine ingine asego kodi mbaka koro kum pindi malach ahinya. Dine ibed mi isomo, kata ma iyudo somo kaka ne idwaro. Kaka na dibed ang'? Nang'a malich ahinya nikech ngimana nadwa nabed jalweny mariembo ndege. Mano paro mokwongo. Pilot. Kanotama, nan gi option B. Nadwa nabed daktari. Yeah. Nikech wiya ne ler. Onge ng'ama oyomba nyaka tiek klas 8. Koro gima Nyasaye anya wacho ni seche moko Nyasaye gwenyo gik moko mondo duong' ne onere. Yeah. Samoro dabed kamano be samoro dana setho. Okay. Yeah. Sawa. Koro Nyasaye nigi chenro ni. Yeah. Tajo kanyo weche mag ni ng'ama ohero Nyasaye, sani wawinjo kiwacho wach Nyasaye. Exactly. Be ineno possibility kata gimoro ka nyalo timore ni ibed gi Damascus moment, ine ler mondo mi idog ichak pako Nyasaye gi wer? Ngimana kata sama wawuoye ni ok adwa rikni e industry mar gospel ma samoro kinyi chak iyuda ka gik e thumbe malokol gi. Yeah. Awuoyo kamano nang'o? Inyalo rikni to gombo mar pesa chako ywayi nikech kidhi tiyo ne Nyasaye idhi tiyo for free. Mano gimondiki. But ka te chulowa. Koro idhi yudo ka seche moko kaka an binadamu, nyithinda dhi skul gik machalo kamano, abiro dwaro pesa. Ma momiyo seche moko anyalo timo nade? Anyalo dhi e tije. But chunya ma iye every Sabbath adhi church. Okay. Kendo an kaka japuonj mar kanisa. Erokamano. Sani endi ka watieko. Ang'o mineno ka timore e ohangla industry? Ohangla, thum mar ohangla ni ma samoro ok mori kaka jathum. Kafaya, ohangla ochalo Nyasaye nogwedhogi nikech ohangla nok miel for the first level. But gisani Nyasaye dhi ogwedhogi, kaeto gidhi gigalore, kaeto gidhi gidonjo anjao. Onywandore, gi dholuo maler, onywandore. And king'iyo kaka ing'eni kisebedo celeb, onego ibed ng'ama oritore e yore duto. To ohangla en gima koro weche miwacho richo. Mano gima ok adwa pando. Weche. Ing'eni thum, thum en gima ji te winjo. But koro ohangla odhi ochalo gimoro miwuoni luor negi kawo gidhi gitere kabat. Koro dong' gima inyalo wacho gimoro amora mobiro e wiyi tikete ne ji mielo. Koro oterowa kama waonge gimiluongo ni heshima. Dignity. Waonge go baba. Okay. Mane problem manyalo neno. Thumbe ma inchu golo ga boy landlord latest gi. Nitie thum mar Ochode Omedo Bei. Ng'ama no compose wendni? Kik ichak iluonge Ochode Omedo Bei nikech nakoni mokwongo ne ja Kristo, and mane gima diluo mariembo. Yes. Kiwer, were gimoro ma ibe kata kibedo gi nyathini. Nikech ing'eni nitie gimoro ma ng'ato nyalo, nitie jok moko ma jogunda nodongo. Koro inyalo timo gimoro ma kata affect jomoko oko, to in mano ok chand pachi nikech jachien oseng'iewi. You see? Koro sami wanyalo wacho ni Ochode Omedo Bei skul oyaw. Ang'o miye ikono piny mangima. Kwa hivyo composition cha aonge kata duono kiwinjo koko mara. Ok wanyal wacho weche manono ga media. Kech ing'eni thum en gima dhi oko mar piny mangima. Koro in sami isedhi wacho weche maricho richo gi, and then samoro in but mari idwa winjo thum ni gi mari ka wawachi ni wadhi wuoth. Koro waketo thum. Koro kogik sama wawacho wach marach ni koro waloro thum cha koso wawuok oko wuoda tito. Nitie gik moko ma nyaka wang'e wakwer jowa gi. Thank you so much. Erokamano ahinya. Ayudo ka an aneno ka gima chal ni dhi yudo Nyasaye mbele ka. Amor. Mane gima fail. Kendo ka dang' timre kamano dang' agone Nyasaye. Unless ni in gi fan ni moro. Ma samoro samolose ni en gi pesa ne moro mwacho ni duokna uru ng'acha chande e field. Kafaya. Tigi kamera cha mondo inyis kata mana johera ni wach mogik kaachiel koda jogo eko ma samoro ne mieli Nairobi. To penjo ni to Bongisa cha be nitie adier? Angima kendo denda ber.
Kendo ago erokamano kuom biro wenda e seche machalo kamagi. Ngimana Nyasaye osebedo korito to nikech alemo kendo amiyo Nyasaye heshima mare. Gima nyalo wacho ni jok mano konya te. Kata ma pod biro konya. Yes. Agone gi erokamano in advance. Plus in misebedo kitimo siniani mondo warom wanere nikech nwanere na Nairobi. Ago erokamano. Amen. Ingama no wamielo thumbe ga ahinya. Saidi. Ayiego. Amen. Thank you so much. Erokamano. Nyakwara mogi kapok ogonwa acapella mogik kata wer mogik adwa ni mondo mi akaw thuolo makende mar mondo adwokni erokamano kuom kete chenro mar ng'e jothumbe wa kokalo Ramogi TV. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, elo producer mar Alex Obado kaachiel koda jatend jo kamera Collins Okoth, kanyakla koda jopicha maga mana wuotho go kaendi kamotingo kanyo Hebron, kanyakla koda Shitera, jalos chenro kata ma jang'ad picha ni endi Diana Olunde, gi jotelo te mag Ramogi TV. Erokamano ahinya, oriti masani. Miwa acapella moro mar wer mar your favorite. Ahero thumo mondo owire. Mondo owire. Yeah. Tina gi kamera cha mondo chwade nena kata chorus kata mana climax no kende tu. Chwad matin. Nyathinyo guda na chakolo kwaya otizo mino vin. Kwarijela kacha kutumo ngoma vijana mieloya. Ijuogi chuna na wiri gwe ae umundi ng'amonyalo. Yoru masi makonyo jongoma uti sisungoi. Kamini chalini baro chwe rieko isomo kwano. Baro penji michweyo nyaka loko mondi tiyo tije. Da ngego gire da goni gi dhoga. Asante sana. Thank you so much. Once upon a time in Nairobi, I see now that is a problem. Mina diambo kirene gama na jomu kule huya goto ziperenga na jomu kule mina diambo kama konya ma na jomu kule mina tielo no tie penga hiza mi beto no tie penga hiza mi beto no tiro tuko kama konya ma mina jodi Bunga makonya ka ubina tiendo jawolo were na do mina jude were ne wa na talo pesa tingo mina jude na talo pesa tingo